ma Nairobi. Hikruok ne limbe jatend piny Kenya William Ruto Alora Nyanza dhi nyime ka jotend siasa. Riwruok Kenya Kwanza ni ng'wech maneno ni chenro duto ni kare motelo ne limbe mare kono dwene. Kaka James Okoth leono koe kaunti ma Kisumu, limbe mare ng'iyo kaka mano makro dhi jiwo dongruok e gwenge ma Nyanza. Jotend siasa e riwruok Kenya Kwanza dhi nyime gitimo romo e counties ma Kaluo motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto. Limbe ma jokanyo e Kenya Kwanza siro ni dhi bedo mar chwalo chenro manyien mag dongruok kod chiero mago mosethirno kuom kinde. And we will be visiting Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori County to either inspect, launch or commission a number of development projects. Jatend piny Kenya bende dhi limo kaunti ma Kisumu e telo mokwongo higa achiel tok chamo muma kaka jatend piny. Kama iyango ni odhi timo limbe kabonyo kanyagwal e chenro dongruok mar kambi rech mayudore e sub-county ma Nyando. Obiro chopo Koru kama chenro mar gero apaya dhi e nyime e kind kuonde mamoko. In Kisumu more specifically, he will visit a project in Nyando constituency, the fisheries project at Kabonyo Kanyagwal. He will visit the road in Koru that is being tarmacked. He'll visit the Lake Basin Mall. He will also visit the port. There is a new ship that has been built from scratch that will be commissioned. In Siaya, he will visit Asembo in Rarieda constituency. There is a technical and vocational training center. He will also do the same in Game constituency. There is a road in Bondo, the Bondo-Leunda road. He will also launch its construction. In Homa Bay, he will visit the Mfangano Ring Road that is under construction by Kura. He will also visit the Mbeta Sindo Magunga Road being done by Kera. Jotelo golero ni limbe mar jatend piny en mano mar dongruok kendo ok mar siasa. Omiyo girwako jotelo duto kod jopiny mondo omiyo chopi mar siro lwedo limbe no. Wasewuoyo bende gi jomotelo county governments. Koro nikech president biro Nyanza ok wadwa weyo ng'ata ng'owa oko nikech obiro e development wa. Yeah? Inspect projects mag development. Koro wadwa ni mondo wa engage ji duto te maonge ni stakeholder segment ma pacho ni wan ok onyiswa, wan ok wabedo involved. Wadwan warwak president kaka jo Nyanza duto te kendo wakwayo jo Nyanza gi jotelo makoni mondo wami rais rwak makende ma is befitting of a sitting head of state. Limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza okayo ka igeno ni odhi chako wuoth makamano kochakre tarik 6 dweni kendo chiwo duoko e wi thoth midhiero mochomo sectors mopogore opogore e alworani koriwo koda midhiero ma okwako sekta mar sukari, apaya magedogi othirno kaka apaya ma Bondo-Leunda e kaunti ma Siaya e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Ripot janon buge omenda oyango ni nyalo bedo ni